Klefa sero kamano. Iboyudoni gik ming'ado payslip kata mane oboke mar chudo mar jatich. Gin mago mokalo kowuok kuom sirkal. For example, NSSF. Ng'ato kosemi tich permanent and pensionable. It is a must ni nyaka ng'ade NSSF matimnadi machor ne sirkal. Mano mokwongo. Tiende ni en by law. Okay? Chike mag gibiro through chike mag omenda kata chike mag tich ma e Kenya ka. Again, iboyudo ni nitie gimoro kaka pay as you earn. Income tax. Okay, to koro ka income tax mwawuoyi en pay as you earn. Tiende ni en giming'adi dwe ka dwe tichore ne sirkal. Ng'at mang'ade en wuon tich. Ok en responsibility mar jatich mondo ng'ad pesa no to mi sirkal. En tij wuon tich mondo ng'ade, to kose ng'ade to choro ne sirkal. Jatich yudo mna pesa mare modong' monego bed notigo gimiluongo wacho ni net salary. Ema yude bank account mare. To iboyudo ka mano bende en chik. Koro kata kwa tiyo gi gik waya, nitie jok ma bende nie trade unions ma already can be nigi contract with a given trade union ni. You are our members. Each member will be contributing this much e kiti marwa. Wang'iare ni kanyo bende samoro mamuhimu bende kanyo ne wan gi NHIF chien kanyo. Ero gidhi change nyinge to I think yes an IF or something like that. Koro ipenjo ni gigi kokotim gi yo kokotergi keto jatich kama nade. Wachak gusuru. For example, pay as you earn. Income tax. Tiende ni osuru michajie e yuto mari. Gini samigole kaka wawacho ni en tij wuon tich mondo kawe, ogole osacha, ae to tere ne sirkal. To kokitere, tiende ni keto jatich e position moro marach. Tiende ni kano bedo filed, tiende ni kano keti, osendike ni ng'ane ogolo pesa makama. To ino kitere, okichule. Chieng' moro sirkal biro penji ni to pesa makama ne pok ochulwa. Ang'o momiyo? Tiende ni idhi kata manyo service moro kuom sirkal. To nitie gimiluongo kata ni tax compliance certificate. Tiende ni en oboke manyiso ni in iluwo chike mag omenda tichule kaka dwarore. Kosemiyi oboke ni en ticket mar yudo service machielo. Iwinjo? Koro ibiro penji ni to ang'o momiyo in ok ichulga osuru. Ok ni ne ma ok ichule. Ng'acha mano kawe to kotere. Koro sechego nitie danger moro modhi ketie mbele. Tiende ni ibiro tuoni oboke ni to koro kidwaro service machielo bed migawo mag sirkal to ok iyudi. Nikech wuon tich no kotimre nade? No kotere. Koro tiende ni oketie tax liability. Oketie expose to gowi kata oketie gowi moro mano konego bed ni timang'owa ni beti. Koro jotich weg tich duto mawinjowa sami kawo pes jatich igolo in terms of pay as you earn. Kawo pesa na chiel kachiel ter ne sirkal. Ok en pesa ni gima bende weg tich nyaka giga Cleophas en niya. Pesa no kogoli osacha ok en mari. En mara kaka jatich. Emo kawo pesa no to tima nade? To nego bed ni tero ne sirkal. Koro kise kawe to kik ine pek mar tero gini ne sirkal nikech iketo jatich e position moro kata kama rach manyiso no bro yware gi sirkal mbele kata kionge. Samoro in kama nitie no nisewuok kata mna higni 10 mokalo. Koro ka gini luwi ng'eni records to nitie. Koro ka gini luwi kendo to higni 10 mosetimre nade mosekalo. Koro weg tich kikawo pesa mar jatich tafadhali ter mondo kiket jatich tabu. Aya, kendo moko wadhiare kaka koro NHIF. Ma ing'e ni muhimu zaidi e ngima mar jatich kata e ngima mar ng'ato ming'ado mare. Iyudo ka weg tich odhi mong'ado gini
NHIF amount ni to kutere kucha ko kitere Cleophas again nitie records NHIF de records mag members gi kata the registered members must submit their monthly contributions. Okay, gintie grades mopogre lure ni an pesa di gisani Cleophas ginoko kitero to wawache ni hawe marach kati iwuok e chiro idho pikipiki kati do kodi kati idho matatu ido kodi hawe marach yuda jali idhi thiedhi sechogo fuko ne nono gini en gimonego bed ni